Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir owacho ni nok mar pi mokwako gwenge ma Mombasa en kaluwore gi kuo mar pi e alworano. Gavana Nasir wacho ni gisechako apedha mar ndhiyo jokuoye mag pi ma gin apisa mag sirikal kendo mosemiyo pi lal e tesende mag pi ma Changamwe, Mvita gi Kisauni. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Mbugni mag pi oriede kar tuomo pi ni mani boma ma Mombasa. E thuolo no bende ohand pi omako mach ka joywa othewi sombo pi katero ne jonyiewo. Jopiny mamanyo pi ywak ni midhiero ni osebedo kuom thuolo mohewo dwe achiel. Tunavoteseka kwa maji sahii ni mwezi na pesa yako ndo upatapo maji. Ikiwa una pesa maji upati. Kwa nini sisi walala hoi ama sisi wenye kulipa bili zinakuja kila mwezi, zinakuja zaidi ya 2,000 lakini maji hayapatikani. Midhiero mar nok mar pi osenyo ohala kaka mar joluok alode kod olembe kind mwandu mamoko. Gavana ma Mombasa seyo kuo mar pi mawacho ni ema osemiyo pi obedo manok e alworano. Jogo ma itudo gi kuo mar pi oriwo apisas mag kaunti kod mago mag sirikal mamalo. Kuna baadhi ya wengine ambao kwamba wameamua kufanya mambo kama haya ni wafanyakazi wa kaunti. It doesn't matter we ni nani, hatua itachukuliwa kwa sababu hatuwezi kukubali uwe unanyonya maji huku watu wanakufa na kiu. Kaunti ma Mombasa yudo lita milion 40 pile ka pile mar pi. Lita maoyo 20 e chichne kwalo kinde madwaro mar kaunti mangima e yudo mok tin ne pi lita 200. So far, 21 people, some of them are actually pretty senior government officials. Some of them are senior county officials. The county officials, we will deal with them. I've already given instructions to the county secretary on what needs to be done to those particular officials. We will not, and I repeat, we will not allow for the rest of Mombasa to go thirsty because someone has decided not to be satisfied and content, and they continuously try and divert water. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. 10 County Mamigo